Mar mondo mi koro chak tiyo ayanga. Ken osemana chakore achaka. Court nowacho ni kaka notime chien kacha ne ok ber. Komiti ma ochung' ne weche mag pesa gi weche mag housing mar National Assembly nowuotho mochoko pach jopiny e dwe mar 12 higa mokalo chien. To neno ka gima gini koro chopo e ng'iende. Warito mana sei mar President William Ruto. Eka bang'e goye chapa ndalo 14 ochak tiyo kaka chik matiyo jo Kenya. Owinjore bed ni ogoye sei kawuono. Kawuono. Koro aneno ka chiewo gimoro saa 9 kanyo ayudo ka kare ne gioro ote otieno. Ka giwacho ni koro ochore nyaka kiny. To gima nawinjo ka ne jatend piny nowacho kinde mokalo, jomoko ne wacho ni othiano, to apani thiano e wach minyalo ti godo kapo ni ng'ato owacho gimoro mochako wacho ni ubiro neno, to ma jaluo wacho ni nothiano. Ni gini nyaka to timre, keche nong'iye ni en achiel kuom gigo mane osingo ni obiro timo. Gedo mar udi, kata mana kweth makwedo sirikal ne ok owacho ni rach. Kata mana court anyalo paro kane loso, to doho ne ok owacho ni gedo mar udi rach. Mak mana ni gima nidwaro kacha ni mondo mi time kaluwore kod dwaro mar chik. Mano noriwo koda ka kawo pach jopiny ma ne dwarore motegno nikech mondo mi tim gima kamano nyaka ne kaw pach jopiny. To gima ne kelo wach ahinya en kaluwore kod bedo ni koro ma en kaka koro osuru ming'ado ja Kenya. Jo Kenya mamoko ma bende chulo osuru ni ne nitiere kod ng'ur kawacho ni ang'o momiyo dibed ni ng'ado osuru kuomgi ka gin giwegi ok gichiwo pachgi, ok okaw pachgi to samoro ok gidwar kata mana udigo. Koro weche osebedo ka nitiere kata mana sani kapo ni oketo koke to pod ywak pod biro bedo ka nitie nikech kata mana kaka ne ikawo pach jopiny niwinjo ka pod ng'ur moko ne nitiere kaka ne od bura time gik ma kamago. Koro sani pod nitiere ng'ur to gima nitie ni jatend piny to chalo ka gima odhi mana keto sei to wantiere kod piny mitayo gi chike kendo wan kod piny motegno kaluwore koda kaka migepe mage tiyo ahinya to mago mang'iyo kaka ratiro mar katiba iketo e tim. Koro apani kapo ni pod nitiere pek ma jo Kenya winjo e chunygi to pod wadhi neno ka ywaruok pod dhi bedo mbele. Nikech gima ang'eyo ni jatend piny masani ok en jatend piny e kinde mokalo mane kane ochung' mo ofuolo to ji nindo piny techa. Koro apani en ena ja Kenya ma omi ting' mar telo ne jo Kenya mamoko. Koro apani kata oket mana sei kata obed mana ni en kalam ma dibed ni wino mare ndiko ma ok ruchre to nitiere kaka jo Kenya pod ng'iyo ma kapo ni nitiere kama gineno ka rem pod nitiere wach mar chikno to pod ibiro mana kaw kode ondamo machielo. Mano to ang'eyo ni ok nyal bare. Jopiny biro mana nyono kode ondamo machielo. Nitie joma ng'iyo, joma kedo ne ratiro mag oganda, joma ng'iyo ratiro mar chike, katiba kaka iketo e tim gi gik ma kamago. Koro pod wantiere kod thuolo mapek mbele ka kata bed mana ni oketie sei gi wino machalo nade. Erokamano. Roslyn, en gima ose